Nyakwaro Mugajwang to kara kamano wadhi achiel kachiel nyaka komiti mar bunge mar Senate ma ochoe kom kod Senator ma Vihiga County ma bende gikone jo Kenya noyudo fweny machielo ni kar weche mag mibadhi gin weche ma dho kalam tie mang'eny ndi. Achiel kuomgi en weche mag on source revenue ma bende wacho ni counties mamoko keto mani malo mokalo kaka yo makende mar yudo thuolo mar yako pes jopiny. Moko bende ok gideclare kata ok giyang ni adi ma gichoko Nyakwaro Mugito. Machielo en wach mar counties moko buora mantiere kod accounts mag bengi mathoth ndi. Governor ma Migori County nyopiny nyoro to nolero nyoro gimomiyo Migori County nitiere kod accounts mag bengi malawo na 208. Winjeni kaka Auditor General nyocha oloso ewi wachni kinde mano chopo nyim komiti ma ochung' ne weche mag mwandu mag jopiny kete manaka. And you've seen probably in some of my reports that I'm now questioning the amount that the service providers are indicating as revenue raised for the entities. Because in there you have systems that we are sometimes told had some downtime. And you know that downtime revenue was still being collected. Or we have commissions that are way above what should have been deducted. And sometimes it comes out because there's underestimation of the revenue. So it's an area we are looking at with my data science team. Wanguke mana matino nono Nyakwaro Mugajwang ntika mana rito kanyo wach mar account. Kata kamano senior ma en wach mang'e ni kaka ng'amuso bedo kaluwo gik malongo ni fiscal discipline. Neno ka gima pod wan mabor ahinya. Chik to wan go miluongo ni PFM Act. Gini pod bago baga. Chon ni wacho na winjoga kiwacho ni jopuonj mang'eny na oketho kabete. Gimomiyo jopuonj mang'eny na oketho kabete nikech japuonj ka japuonj en gi riekine. Modwa notim ang'o mi nyithindo. Ka in e county kata in BOJ tidwa ng'eyo ni pesa ni chalo nade to tiyo nade. Ibedo ga account matin. Ming'e ni ma donjo tatimo godo 1 2 3 ma takungo mar timo 1 2 3 to moro ni takene mar timo 1 2 3 bedo mayot. To ka in ga account moinga par VOJ to mokwongo gima nyaka ipenjre ni to account apar gi itimo nade. Ang'o miyo nyaka ibed mna kod gi apar. Inyalo wacho ni county lach, departments ng'eny. To kata ka bed ni departments ng'eny, to account mohingo 100 idwa timo nade. Mibadhi betie sama department ka department otimo ang'o mi account mare. Nikech kata ka koro in governor tipenjo nodiochieng' ma kawuono achoko pesa di. To in ga account 230 ma pesa onego bed ni donje. Ibro ng'e nade na account mane ma pesa donje ten pesa mo. Gima Nancy Gathungu wacho ni e shida mang'eny ma counties wanego temo miyo yot chamo county. It is by design. It is by design. Ok ni they need it. Tibro yudo kamoko en ni sirikal modonjo manyien bende yao mage. Nikech Nancy Gathungu ywak ni kuonde moko yudo ni sama pesa osedonjo machulo supplier account no inactive. Bang' dweche 3 en inactive. Ka pesa biro to inactive. To bank charges gerege to nitie. Pes jopiny. Emomiyo VOJ chik nitiere ma prescribe ni counties onego bed ga diwa accounts mag. Ni neno ka governor ma Bungoma nokete tago maliet mane weche account. To no konyal duoko nikech obende moko nokia. Iyudo ka dispensary moro nitiere koro gweng'. To le dispensary no niga account. Aselimi dala. Iselima dala. Ing'e go bei dispensary. Ng'ata mabire go bei dispensary kacha. Pesa mane modwa chulo e account mar go bei dispensary. Kaponi go bei dispensary nitie. Dakane onge. Koro go bei dispensary dwara account motimo nade.
to nitiere bondo ma en osiptal maduong' ma coordinate osiptendegi ma ka nitie requisition ma wuok go bei dispensary to dhi bondo to ka en pesa monego tigo to can be dispensed from account ma bondo. So account mang'eny gi VOJ, the long short of it en ni mago ema nyayo mibadhi e county, mago emi kwalo godo county, nikech moko nigi nyinge machalre to nikech gin gi nyinge machalre koro pesa wuok e sirikal mamalo to dhi e nying kara nying modhieno ok en ma official mar county cha, en nying mochake tang' ipoge titimo kode ohala to ka pesa oseduogo to akawo nyinyo te kwaduoko ne county pesane eka account ma county chande bedo active after 3 months nikech pesa manyoor cha watimo godo ohala. Supply moro nochiek kamoro nyaka water pes county ni emwatiyogo kosechulwa te kwaduoko ne county pesane tiyudo ka account no bedo active to wan wadong' gi profit wa itiyo gi pes jopiny marach. So onego bed chik miluwo ma prescribe ni counties niga accounts adiwa eka bro bedo mayot. Sani sirikal kano chakore to nwadwa goe koko to an kipenja tapani en achiel kuom yore maber mar ng'iyo ni to sirikal loso pesadi nitiere traceability ga accountability gir mar chudo e citizen wanyalo sani yude record makoni department makama nyoyudo pesa machalo kama nikech kwa dhie records mag e-citizen to aneno machachoncha ichulo pesa NHIF to pesa dino kubed reflected VOJ nyaka ng'imanya ng'ato ka NHIF kanyo mang'ini account ni malodni to pesa tichulo gi M-Pesa kichukone ni chulo idhi manyo passport ka passport ni itugo goda tuga pesa tisechulo nikech okinyal neno pesa kumani chule. So limited accounts account matin ber miyo county ng'eni en gi pesa di ng'ato nyot tang'ona group moro antiere ni governor mama chaku mama Kueni Mutula Kilonzo Junior oloso app more simuka ma ong'e godo ni department ka department mare mar county in a day pesa di modonje mong'e ni in a day wan kaka county wachoko pesa makama nikech gi track gi real time gin ga accounts ma limited to ka koro in ga accounts 230 tami kata donge momiyo yot chamo kari gin governors no bedo gi tabu ahinya duoko penjogi nikech gin bende gi kia moko. Auditor General ng'eyo nikech samotimo audit to penjogi to neno receipt to neno bank transactions to penjo governor kia en ang'o bedo updated. So governors wa nyaka dog chien magi penjo matek magi gol order magi wach ni ooyo mondo wang'i kaka revenue wachalo to bende mondo wang'e ni revenue ma wan godo gi wa dispense nade mar konyo jopiny accounts go nyaka dog piny mondo wang'e ni pesa di modonjo in a day mondo wang'e ni pesa di motiyo in a day makes it very easy. Erokamano Nyarawila. VOJ ing'e ni nitie gima paro ni okwanyis jo counties nitie account miluongo ni county revenue fund. County revenue fund ni ema pesa shareable revenue donje. Miyudo ka counties koseyudo pesa e division of revenue to sani gidhi kadho chik miluongo ni county allocation of revenue kara to bang' kara no nitiere iluongo ni cash disbursement schedule ma treasury koro kelo to senators puodho koro cash disbursement schedule ni golo omenda michiwo dwe ka dwe madhi e counties ma idhi ang'owa e county revenue fund. County revenue fund ni okitim godo any revenue expenditure at source manyiso ni pesa mi generate modonje account ni okinyal tim ang'owa okinya spend. Koro mondo counties ong'i kaka nyalo navigate ma gidhi giyawo accounts mang'eny ma pesa donje koka gikete county revenue fund ni nikech county revenue fund ni ka higa dhi rumo to pesa manitiere dok back to the exchequer
for reallocation. Koro yudo ka banks moko gi kantiere to yot negi mondo me gitimang'o expenditure gi spend at source. Mar ariyo, iyudo ka banks gin accounts mantiere mang'eny gi iyudo ka tinde governors nyiso ni wan on source revenue waris pesa mang'eny kabisa. Nyocha neno ka Kiambu pakre kaka gigoyo mokalo bilion Murang'a ndiko Homa Bay. Koro gitimo mano nikech koro gidhie accounts mang'eny manitiere gi mondo giwache ni mai pesa mwatimo ang'o generate on the side. Ting'eni shida gite owuoke third basic shareable revenue formula. Mano ket chamani wacho ni gitimo incentive ne counties mondo mi counties focus on source revenue. Nikech nochopo kama counties ne rely on mana pesa mar chekacha ma sirikal cha mang'eny ne dhie recurrent mondo gitigo. Koro mondo mi counties incentives achiel kuom parameters manoketi nen mar incentives no mondo mi odhir counties o generate pesa gi. But koro generation no bochako yao kendo dhot machielo mar mibadhi. Makorido ka ng'ato wacho ni wan watemo make sure ni on source revenue ni wakelo nu mondo ne ni county tiyo matek. To mane manine no kata sani king'iyo finance law mawuok e counties tingi Finance Act mar national government ibro yudo kantie clash double taxation mang'eny manitiere nikech ng'ato ok ng'e ni chik maduong' cha en ang'o gi mar counties ni wang'adang'o tek ni ginyalo generate pesa emomiyo yudo ka mtoka mowuok ma transport goods moa Nairobi ko kadho Nakuru to chulo tax Nakuru kodonjo Bomet ochulo Bomet kodonjo Kericho ochulo Kericho kodonjo Kisumu. Koro ng'ato penjre niya why will I do business cross gine manyiso ni wuoyo manitiere cha onge nikech county ka county dwa loso pesa ne. Kore momineno ka accounts miyaw mang'eny gi is a way maginyiso godo ni we are generating money. Iyudo kata sani tinde gweng'u kidwa gedo bing'e ni sani chulo gine mar gedo inspection gibiro ging'iyo and magi gik monego beni Senate koro donjo to make sure ni gi harmonize double taxations matimre gi nikech magi open holes ma counties koro loso go pesa minjo ka governor nyisi niya an county na watiyo matek kabisa ma on source revenue koket nitie chieng' manyicho go list no mane winjo ka governors pakore kaka on source revenue gi gin malo kabisa gitiyo matek lakini ja piny monego nikech devolution ang'o mebe devolution nobiro to empower ja piny. Koro ka ja piny mane piny ni maybe tax manchigo ko uso omena kata reche ndara en 1,000 kata 2,000 sani koro chulo 10,000 to 10,000 no to gik mo uso go tok chop pesa no kori gole tich kosikete tich nikech jogi to ng'iyo kaka timo to japiny be jo revenue go ong'ere maber ma en ben mana gi buk kaka ne owacho mar obila cha gimbe gin mana gi buk ma kochiwo gokinyi to ng'eyo to kawuono achoko marom nade chiro kawuono atimo marom nade koro kae be ntiere mare mar mfuko. Nairobi County kakidhie mondo yud daily collection mana mar parking kende en pesa mang'eny lakini mabedo declared nikech nitie ndalo mane senator wacho ni kod tin ahinya to dhi gimoro milion 12 to ibro yudo ka declaration ok chop kata milion 5 manyiso ni modong' ni en mfuko ng'ato nikech nyisa ni town ka in kichopo ibo nyisi ni parking 200 idonjo kanyo chulo 200 no for 30 minutes iwuok ng'ama chielo chako biro donjo kanyo chulo kendo in a day ibro yudo ka mtokni 10 chunge gina parking lakini declaration 10 ma mtokni 2 kata mtokni 3 ko kama to mtoka achiel koro yudo magi momineno ka accounts gi ng'eny nikech accounts gi ema koro konyo ji mane makoro yudo ka kata county bido ka ng'ato koro nitie kaka loso lwete mido ka no donje county kawuono kiny kiromo kode tipenjo ni to to kara county nyiemo ne gati to ere kaka koro negi kelo mi auditor general reporter ila gi submit mo auditing process ingeni in gi bedo thuolo enough mar miyo gi ingeni in ko juogi
ibro dwaro ni ichul mondo ing'e ni to pesa ni chulo kanye. Edho mi receipt, ko kamano to mi code number michude, ko kamano to mi account michude. Koro in ibro chulo kanyo. Koro paper trail no ema nyiso ga auditor, nikech auditor koro luwo paper trail no. Kanye miyudo ka koro figures gi wuoke, miyudo ka you cannot reconcile gi gima koro wuok e county. Imi aparo school moro ma bende nigi accounts mang'eny michulo school fees mag bengi maromo na par. Na penjo no to pok omiya dwoko nyaka wuono. Gavana, gini kare beto gajore, gik magajore kendo matuomore. Ing'eni Victor, sama Nyarawila gi Jay loso, to gimoro bire pacha. Tapenjora ni ineno kaka Jay obet ni. Jay ni. Ing'e maber. Kawuono kobire studio kaka to amua no wuotho. To long morwake ni. Nigo fuku chakre pinku kibire chonge nti ofuku kobiro ka en go fuku nigo fuku kamora mora mano ko jey bonyo kae to nyaka koti neni bendo fuku ineno fuku no en gi moro kato dende ni te otimatimo fuku makore en fuku onyalo chalo nade onyalo mako den ma ok en jey bonyo kata mana in kata mana Nyarawila lawe ni kakoro nigo fuku kamora mora nyaka ng'e kunigo fuku dango chal nade to wacho ni pesa ma en godo to noromo mano fuka achiel ni moko gi owilo change matindo tindo oketo moko so nyake wuoche mano jakuo wach no otieko mano en jakuo ka pesa tin mamichul nyamrerwa onge kunde moko sani dweche 5 poko chul nyamrerwa kunde moko nyathi osechako wuotho to nyamrerwa poko chulo nyathi osechako dhi skul monego nyamrero tamre ni nyathini in ng'eni dhi skul to to minuni gi gopa poko chul ka pesa tin machul jotije onge to miyawo godo account gi tiyawo nade to procedure mane miluwo kapod ok oyaw account minutes mage nikech account moro amora kapod ok oyaw onego bed nitiere minutes ma wacho ni Jay gi Nyarawila gi VOJ ema dhi bedo signatory e account ni cabinet meeting mane manyocha ne obetie mar governors gi joge mung'eyo godo tiende ni governors are not in charge to ka gin in charge magi proxy magi onge explanation ma ng'ata ng'ata e bochieng ka inyalo chiwo ni county achiel nyalo bedo ga accounts 230 to pod ng'ato moro wang'e nyisi ni gigi magi gitimo Victor mano onge mogik e wi wach no nikech sa Victor nyocha waneno ka jotelo ahinya makaluo osiko ni Ruto jakuo William Ruto jakuo ng'ata ni jakuo William Ruto ni okelo e-Citizen owacho ni pesa te ma koro wuogi kata ka kwale we akwale ko wuok kamoro achiel mabeto bire kochwe magi e gin wuok oken gi matindo tindo role mar senators enango nwaido ka senators gi kare gi ber malich sama gi to ko yier gi bedo governors to koro gini jokuo e maloyo waneno gino timore Nairobi ka waneno weche gi wuok king'io gine na governor ma Migori ne senator governor ma Siaya ne senator governor ma Nairobi ne senator yes Kisumu ne senator to gik mane gikwero ema gitimo yes Makueni ne senator gik mane gikwero mineno ka seche go ne giyiego la dong kare sama gigola dong ni to ging'iyo kuma rode nitiere magigo kwan ka gidonje mae nyisi ni kare jogi ng'e to mogik role mar county assemblies en ang'o Victor machuno ni auditor general ema nyaka dhi fweny gigi to county MCS gi nekech one of their role en oversight primary oversight magine monego beni gisefwenyo gigi to nekech uring choge e dhogi nekech ogo dhogi bor gin koro ginena gintie lakini okinya wacho ni intiere nikech sani ni neno senate no separate account mar county assembly opogre gi mar executive kano ochako nena achiel magi wacho mabe ni mane governors tiyo godo mar control MCS modhi momigi budget gi matinde ka gibiro to gimbe gijitetea budget gi gini county assembly service board mabende speaker nie kanyo leadership mar bunge mar assembly tie kanyo
accounts gi pesa ni biro mok ni gidhi e treasury account mar executive. Koro ka gin gi pesa gi magi loso budget gi kendgi. Ang'o momiyo oversight ok ginyati. Because Senate is secondary oversight. Ang'o momiyo audits bire e Senate to ko winje national county assembly ka gichakre kuchocho. Remnitiere jomadongo sa ong'adwa kaendi dakika par tok sa 4 mar okinyi makawuono. Senior wach mari mogik. Erokamano, an agone erokamano nitie ji ariyo maneno chenro ni sani. Achiel kuom gen wuod omera iluongo ni Leon Oluoch. Ka en Barupuk. Kona neno chenro kendo mor gi gima watimo. Mar ariyo iluongo ni Nyabondo. Endo siepna. Wasomo kode Bondo Primary. Kona neno chenro kabisa. Wagone gi erokamano. VOJ mara mogik en chama mar ODM. Kanye gin kango ka Jaramogi ka jaduong'. Nya neno ka jakom mar party kwayo ji ni kik gilosi e wach party leader margi. Pod gin gi party leader kendo ken mbaka mariek. Ochalo ng'ama dwa tamo ji go mbaka. Party mar ODM nyaka koro go mbaka. Wabro miyo gi wisdom ni en gima nyaka gigoe mbaka kaka party. Wach gi mar party leader mabro kao kar Raila Amolo Odinga. Ndalo tin manyaka gigoe mbaka. Kech ka EU chochwore to nyaka gimanyi party leader. Gigoe mbaka no gimi ji thuolo. Gimi ji thuolo jogoe mbaka. Kamano. Erokamano. Governor. It's kineno kotamo ng'ama nigi laki to inira foki kihedhria. Mahanya koso. Mano tayo Atieko wachi. Nyarawila. VOJ ambado wacho nitie wayana ma otedo sakwa bondo. Luongo ni Peris Oyieko. Luongre ga ni nyathi sikul. Onyisa ga ni nyathi gi sajni. Nyar sajni. Suko nyisa ni nyathina awinjo wera mogi kabisa mamos na uru jo panel 10. Nyisgi uru ni nyathi sikul. Winjo ke. Opakre ni nyathi sikul. Career student. Erokamano ahinya kwara Mukajwang'. Mane mokelo e giko mar chenro maka kawane tarik 9 dwe mar 9 higani. Kendo chenro mar mbakoromo ikore mar biro nimba bang' kinde manokende Ramogi TV. Wamora ahinya ni bedo kodwa chakre sa 2 ka wantie kod geno ni wantie weche ma bende wawacho kodi kama bende biro kene gerruok kendo biro konyo ngimani in iwuon. Kata kamano twak pod dhi nyime e social media handles mekwa X, Instagram, Facebook, kete mane Ramogi TV kinde ka kinde. Riti makawuono nyinga en Otieno Maka Juma nyaka juma nyien ka Jehova Nyasaye kendo miwa thuolo. Kaka wanene wuok tich ka wuok tich chakre sa 2 okinyi kik bai. Imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na Piu sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177. Account number ikiwa ni namba